owito jogi e masira machalo kamano. Kawadhi weche mamoko, en ni laktache ma pacho ka oseo piny owacho magiwacho ni temo mino badgi e sama ng'anyo margi koro donjo odiechienge ma 27. Laktechego kabago ng'anyo e boma ma Nairobi kawuono omedo ni pod gichung' ka tiendgi ka gidwaro ni piny owacho kete tim winjruok margi. Laktachego wacho ni gidhi bago ng'anyo nyaka od bura mamalo ka gisundo piny owacho mondo ochulgi kendo ndik laktache mapuonjore kaluwore kod winjruok mane giketo. Tudore achiel kachiel gi Judith Omondi mondo mi wane ler ewi wach makama. Judith, inyalo nyisowa ni to ng'anyo manochakore okinyi ma kawuono ka en odiechieng' ma 27 ochomo kanye, to laktache wacho ang'o ewi ng'anyono? Milton, mana kaka isewache, nyaka sani wantiere apise mag migao mag thieth e boma ma Nairobi kae, kama bende lakteche bo riwruok mar KMPDU oriwre lakteche moko ma bende kaka nurses kod clinical officers bende oriwore kod gi ng'anyo ma kawuono ni, kama bende pod gimedo mana sundo piny owacho e odiechieng' mar 27 mar ng'anyo margi mondo mi ochop kare dwaro margi magisebedo ka gikwayo, kama oriwo ndiko lakteche kata mana intern gi kaluwore kod ongirimiti kata mana winjruok mana gibede higa mar 2017. Moko bende oriwo dakteche mag UHC ma bende onego beni bedo confirmed, chudo mar lakteche kachiel kod kit somo mag lakteche monego beni piny owacho chulo ni lakteche moko ma bende wuok e kuonde tich kadok e tiegruok maggi. Mana kinyalo ka janeno marwa nyalo neno picha madhi mbele sani Milton, en ni ng'anyo ma kama nyaka sani en sa achiel mosebedo oko mar migao mar thieth kae, kata kamano ng'ikruok obedo nitiere ji mamoko ma bende ok gintiere riwruok gi mag lakteche, kata kamano ne gibiro kod pikipiki ma opogore mar bende rocho ng'anyo gi. Nyaka sani mana kinyalo neno picha neno ka nitiere obila ma bende osepo ka kendi endeyo gi achiel kachiel ka isoyo gi e geche mondo mi rochni mano bedo e kinde ma bende lakteche dhi mbele kod ng'anyo gi odog kare. Okinyi ma kawuono ne gichako kod osiptal maduong' ma KNH, kama bende jodito mag riwruogni kama oriwo jagoro maduong' mono David Atela, jakom Dr. Abidan Mwasi kachiel kod jalup jagoro ma en Dr. Dennis Miskela jotwa kod jopiny kendo wacho ni weche moko mawachore kowuok kuom jotelo kama oriwo jatend piny Kenya William Ruto ni piny Kenya onge kod omenda mar keto e ute thieth lakteche mag intern kata mede duoko piny osara mag gi kae 208 nyaka 70. Ok en gino mabiro nyalore kaluwore kod riwruogno. Chutho gi koni kuom higni 7 ma osekalo, omenda ma osebed ka imiyogi en kaluwore kod ongirimiti kata CBA mane ochuo e kogno higa mar 2017 nyaka sani. Ok giyie kod paro mar sirikal ma bende ne ok onywaki e pachgi kaka lakteche mondo mi duok piny osara go yare 208 nyaka 70 kaka piny owacho dwaro. Kawuono en odiechieng' mar 27 mar ng'anyo margi. Riwruoge mamoko kaka Kenya Clinical Officers nie odiechieng' mar 9 mar ng'anyo margi kachiel kod riwruoge mamoko bende kama oriwo Laboratory Officers ma kawuono en odiechieng' mar 7 mar ng'anyo margi. Waya kae Milton bende wadhi e twak moro mar riwruoge moko machalo kaka nutritionist ma bende obwogo riwore e ng'anyo gi ka gikoni gin bende piny owacho ok osebedo ka winjo kata mana winjo ywak gi kata kwayo margi mar bedo piny kendo twak kod send counties ma bende ondiko moko kuom lakteche ma bende tie bwo riwruoge gi. Magi duto pod wamedo kelo ne nyakora Mogi Ajwang' e weche manyien mag sa achiel kod sa adek mondo mi koni gini to ng'anyo ma kawuono ni bende nitie olemo monyago koso pod odiechieng' ma kiny pod gibiro dhi mbele. Achiel kachiel nyaka irie studio Milton mana kuponi in gi penjo moro. Judith, die thuolo ni aonge penjo ka wanyalo yudo lipot mamoko e seche mag odhiambo kotudore gi ng'anyo makamano. Erokamano ahinya kuom ripot makamano. Ka wadhi nyime en ni ji 4 mawuok e ot achiel owito ngimagi